jaluo onge okuyu. Nikech jaluo, okuyu, mukamba, gima giwacho sani is cost of living. I think I'm straightforward on that. Yes. Ewi cost of living kanyo ponono jo Kenya ne gombo winjango. Nikech kopogore kod mano, wang'eni weche mag pur en achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni sirikal mar William Ruto kete maino mare. Wacho ni nyaka sani keto subsidy mano mar mbolea. Enengo mar mbolea makoro osemiyo jo Kenya oyudo mbolea enengo ne ogonyore. No wacho kanyo ni nitiere kuonde ma sani nengo mar mogo owuok shillings 250 mane wanyiewe dweche mokalo chien. Sani koro inyiewe kinda shillings 145 kata 175. Bendi paro ni mano en gino ma ponono biro kelo geno ni ponono biro dok pinya mokal kanyo. They are national things, natural. Gik matimore. Nyocha jopur ma ji oyudo cham. Ka ng'ato nitie gi cham, the prices go down effectively. It's not about what the president is saying. That's a typical lie. To onge kaka sani kama wuoye kodi ni mama. Adwan mondo ng'isa kama mogo minyiewo 145 kama duka no ntiere mondo adhi tem minyiewo. Nikech the prices are still 190, 180. Poko chopo 145. That 145 an utopia in his mind, which is not real. Korado wacho ni mbolea. If I was the agricultural minister, I would advise Kenyans from my background to go the natural way. Wadwar manure wantige puothewa, mbolea mantige puothewa. Nikech we are destroying our land to continue depending. We are making money for Russia. We are making money for all those countries that bring mbolea in our country at our own derailment. At our own derailment. So I would really like to advise that we talk about how the farmers can be taught the natural ways to contain the soil. Mondo watimango, mondo wa reduce depending on foreigners bringing manure in our country. We can do it. We empower our own people. We have agriculturists. We have people who know how to do it. Why should we depend on people outside? Hey, let's do the real thing. Well, let's stop living in a utopia that is not real. Kapo dwadhi mbele ko twak marwa bende dagom mar mondo mi wawinja ne odiochieng' manyor